Timo mos ne anyuolano kawadhi nyime weche mag somo. Jokedne ratiro mar somo dwaro ni piny owacho mamalo ochung chendo manyien mar kwayo kony mag omenda ne jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mondo mi owinj ywak ma jopuonjre nigo kendo reso midhiero makamago. Jokanyo sekta mar somo riwruok mar Elimu Bora working group wacho ni piny owacho norikni ahinya e keto e tim chenro manyien no magidwaro mondo mi koro chung ka gikwayo mondo med thuolo madirom jumbe 2 mondo jopuonjre donje mbalariany maonge ng'ikruok. Oyangore ni tamalo 70 ma jopuonjre pok ondikore chenro mag yudo konyruok kod donje mbalariany nikech pek mantie e mbui ma ichwale ote to kod kwayo makamago. We've been engaging with education matters right from then I think ng'eny nyithindo chal ka gima nyicha oko faulu timo application no. Ata malo chiegni 70 manyicha oko timo application no. Gi ket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Mar 2 toko ni pesa moro midwaro mondo mi gitim go registration cha mondo mi oket thenge seche magidhi ni gidhi timo registration wadwa ni agencies adek KUPS, Higher Education Fund to gi Higher Education Loans Board obed machiegni mondo mi okonygi fast track kata timo piyo applications go. Kaudhi weche motenore kod sukari ja ohala jaswan